Moranya koram gajuange no mara enirio makare tari paroko da chiel du mara biro ganario paroko da beach waikoni weche manyene cheno ni maro imore kaka pia roko pachi lai maro tima chok manyalo go e kodi mbaka enaria deka uchiel no kabine wanti live Facebook Ramogi TV K imwima eskachel Ramogi TV Kenya mboi mar YouTube duto warwake pachi odhia mwaka uono waikoni mathotho mebed kodwa are chakrok nyaka giko magithun weche. We can't just take the body to bury before we have sued Kenyatta Hospital management. Anyola mar jatuo manyocha onegi osiptal ma Kenyatta ora monegi dhi donjo ne osiptalno kapok giko ringre wuodgi. We were shocked with the revelation that by the National Crime Center report that there are over 300 malicious criminal gangs that are operating. Ogai mar doho Martha Koome kod riwruoge mang'iyo weche mag yiero onyiso luoro ewi chakruok mar grube njore motelo ne yiero 2027. The accused person may be set at liberty upon securing a personal bond of 1 million shillings with one surety of a similar amount. They want to give me a bundle so they can kill me. Boniface Mwangi owethuolo girambuna bang donjone ewi bedo gi lisasi kod iro malungo wang. Mwangi to ywak ne ochich ne ichano nege. Machiegni nyakorom gajuang chenro eno imore wantie gi jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia Okeyo. Anyola mar Edward Maingi jatuo manyocha onegi kar thieth ma Kenyatta oyango negi dhi donjo ne kar thiedhno e doho ewi nek mar wuodgi manyocha onegi kayudo thieth osiptal no ma Kenyatta. Mind bang report mar biro yango ni Edward Maingi no wito ngimane kaluwore kod chwer mathoth mar remo kowuok e ng'ute manyocha ong'adi gi achich matimore kinde ma doho chiwo thuolo mar medo dione achich maduong' e nek makamano kuom ndalo 21. Cynthia Onyango no luwo chenro mar bero kendo chuona lerno e machal kod mai. Kuom seche mohewo ang'wen, chenro mar bero mar ringre Edward Maingi Ndegwa jal mayande onegi e kar thieth maduong' ma Kenyatta odhi nyime kar kano ringre ma Kenyatta mar yango adieri ewi gima nokelo tho mar jagono ma jahigni 54 manoyudi otanda mare karemo madho dinde bang' ng'ad ng'ute kod pala e ward mar 7B ward mayande onegi e jatuo machielo manyinge Gilbert Kinyua ma jahigni 39 tarik 6 dwe mar 2 higani. Bero no manotim kod jotim bero ang'wen moting'o jabero mar Okwach Kich, jabero mar tendo osiptal ma Kenyatta kanyakla kod jachung' mar Anyola oyango ni Edward Maingi ne otho bang' chwero remo mathoth kowuok e ng'ute kama nong'ad kod pala. Anyola mar Edward Maingi kata kamano owacho ni kalore kod lipot mar bero gidhi kawo ndamo mager mar chik ne osiptal mar Kenyatta magiwacho ni oketo nyawo e tijgi mar rito ngima jotuo e kinde magiyudo thieth. We can't just take the body to bury before we have sued Kenyatta Hospital management. Wai Edward wacho ni kalore kod kaka oneno ringre Edward kinde machuok kapok otimne bero onyiso ng'eto matut kendo alanda e ng'ute makelo penjo mar ni ere kaka onge ng'ama noneno achich katimo tim makochno kata obedo ni otanda mar Edward ne yudore machiegni kod but dho ot kama jorit nitiere. Sasa nimeona vile hiyo kisu ilitumia upande hii moja mbili alafu ikakata hii kitu iko juu na hii iko hivi damu tu ndio imemwagika. My question is, how did he pass the report desk and go to the toilet which is just there and then watched the chart and came out, went into his room without the notice of the staff who are at the desk? Magitimore kinde machich maduong' maitudo kod nek makamano Kennedy Kalombotole, rawera ma jahigni 29, ochopi e doho odiochieng' makawuono e buch nek mar Edward, kendo doho miyo Okwach Kich chik mar medo dino ne Kalombotole kuom ndalo 21 e kinde manonro dhi nyime. Nyaka sani, adiera ewi nying mar adier mar Kevin Kalombotole kaachiel kod gunde malong'o podi nono, kama Lingling wacho ni en jal ma osebedo kadang' nie boma kendo ne ochopi e kar thieth ma Kenyatta mar yudo thieth Kakata kamano, osebedo jadak e osiptano kuom kinde mar ni kawe thuolo to onge kama odhie. Not opposed to detention
The issue is the place. Achich Kevin Kalombotole bende itudo gi nek mar Gilbert Kinyua mayande onegi osiptal achiel onogo ma Kenyatta manotimore tarik 6 dwe mar 2 higani mabende noyudi ka olir ng'ute kod pala ka kindeni koro penjo medo bedo mathoth ewi arita mar jotuo osiptal ma Kenyatta bang' nek ariyogi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Apisa ma KWS ma itudo kod lal gi nek mar jalupo Brian Odhiambo oyud ni simbegi ne nitie e alwora achiel kod sama sim Brian ne yudre e kinde mane olal tarik 18 dwe mar 1 higani. Moyang kod joneno achiel Hassan Salado manomi ting' mar manyo ji mane ogochnegi kod apisa auchiel go ma KWS e kinde tarik 10 nyaka tarik 21 dwe mar 1 higani. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi leronwa, joneno mamoko 4 biro chiwo nendgi tarik 1 dwe mar 9 higani. E wuoth mar manyo ratiro ne jalupo Brian Odhiambo mane olal tarik 18 dwe mar 1 higani, wachopo e doho ma Nakuru mar winjo bura kod neno mag joneno ariyo. Janeno ma okuongo Hassan Salado, apisa mar Safaricom mane oket kod ting' mar mokuongo, rango kendo menyo nembni mag Alvio Kelo ma en namba ma ondiki nying min od Brian kendo ma Brian ne tiyogo e kinde mane olal. Apisa mag KWS ma oriwo Alexander Lorogoi, Isaac Odhiambo, Michael Wabukala, Evans Kipsang kod Abdulrahman Sudi kendo yango kaponi e historia mag gocho maggi negiloso kod ng'agini. E neno mar Salado e kind saa 4 nyaka saa 4 gi dakika 55 nembni mag simu mag apisa 4 mag KWS ne yudore alwora achiel kod kama ne simb Brian Odhiambo ni nitie mano kivumbini. Apisa gi oriwo Alexander ma simbe ne nenore saa 4 gi dakika 45, Michael Wabukala saa 4 kod dakika 48, Evans Kipsang saa 4 dakika 55 kaachiel gi Isaac Odhiambo mane neno kivumbini saa 4 kod dakika 44 e kind sechegi bende ma Brian ne yudore e kivumbini. At 16:07 the missing person was spotted at Karunga. Yes. You confirm that? Yes. Also confirm that at 22:06 Yes. he received a phone call. The missing person received a phone call for a duration of 5. I don't know the 5 stands for what is it meaning? At what time? 22:06. 22:06. That's not a call, that's a forwarding call. The duration written 5 indicates what exactly? This is a forwarding call? Forwarded call. Yeah, this is a forwarded call. And the location? It is just continuation of Karunga. The five, it was just a second. 5 seconds, yeah. Yes. 7 type of different number. 7 different number called him. Yeah. And why is the location not indicated in this call log? It is just a continuation. You can even see from other pages. Like at 16:07 hours. Janeno marariyo Emmanuel Koech, ma en jalup director mar Nakuru National Park, koni osetiyo apisno kuom dweche 4 kende, ka e tarik 18 mane Brian olalie, ne onge andika moro amora e buk mar jal mane omaki kod apisas mag KWS. Oyango ni chikgi okoyie mondo mi mak ng'ato ma ok ondiki ni omake. Your Honor, it's supposed to be recorded if there is any arrests made. That there is not an iota of record of any arrests at Lake Nakuru National Park made on the 18th of January 2025. I have not seen any record. You have not seen a single record. And you've said this was anomalous, this was abnormal. Neno mar ji ariyo gi oloro doho ma kawuono, ka joneno mamoko 4 to chano chiwo neno mag gi tarik 1 dwe mar 9 higani. The matter to proceed for further hearing on. Yes, we proceed on the 1st of September 2025.
2025. Brian ne olal tarik 18 dwe mar achiel kendo ne oyud ringre ne dwe achiel bang' lal mare lal kod nek mane okelo lweny kod ng'anyo e kaunti ma Nakuru. Judith Omondi, Ramogi TV. Boniface Mwangi manyo make gi okwach kich chieng' Jumamos kaitude gi ketho mag njore no wethuolo gi doho makahawa kod rambur mar omenda mar siling milion 1 ka ketho mag njore manodonjnego bende no witoko. Inyim jang'ad bura Gideon Kiagi, Boniface no chwal mar chiwo duoko ewi burano tok dinne hetesendo bila mapangani. Okwach kich no yango nine gindiyo Boniface gi okebe adek mag iro malungo wang' kachiel kod opoklo mar magina. Boniface owuon to yango ni ne ondhiye kaitude kod chiwo omenda ne jong'anyo kachiel kod jogo mane ketho mwandu e kinde ng'anyo madwe mokalo. Bende oyango ni ngimane ni kama rach wira ni sirikal dwaro negi. Having taken into account the nature of the offense that the accused person faces, and also having considered all the circumstances that have been presented before the court, this court makes the following orders. The accused person may be set at liberty upon securing a personal bond of 1 million shillings with one surety of a similar amount. The judiciary is out in defense. Today they have admitted Boniface Mwangi to a free bond. That's a free bond because they have realized that Mr. William Ruto is using the system to cajole the dissident voices. If Ruto wants to be the ODPP, then he should become the ODPP. Otherwise, let the courts do their jobs, and he should lead this country, which he has failed to do. So he needs to step aside and let this country be run with the institutions. So they thought I had money in the office. If you look at the search warrant, that they have information that I use Mageuzi to distribute money to goons. I have never worked with goons my entire life. I know for sure what Murkomen and Ruto want to do to me, and I'll say this without fear. They want to give me a bad name so they can kill me. But let me tell you the truth is, if you smell the air right now, change is coming. And you cannot stop change. Achije maroma pagachiel manoma kigiobila ma okwach kich e gweng' ma Benzaro. Mantima chiegni gishaka hola no chopie doma Malindi e mbele jang'ad bura Joy Wesonga kama nodonjnegie. Kaluwore gi Jamin Buche, achijego mane nitiere kod nyithindo 2 itimo ne ginonre wi ketho mar chiwo puonj mobam malalo ganda, nek kod njore. Ibiro medi negi kuom ndalo 30 ka bende imed tim nonro matut ewi wachno kaponi dibed ni gitudre gi din magalagala ma ji maromo 4 manoresi kangi mageni kama rach osebedo ka bende ringre ng'at achiel nokwanya. Burano igeno winjo tarik 22 dwe mar 9 higani. Jana usiku tulishika yule mama mwenye hiyo boma ya Homestead na wengine 3 wanaume. So as we speak, wote wako under DCI for further investigation. Tulipookoa huyo mama na bwanake, tuliuliza mlikuwa wangapi. Alikataa kuongea kabisa. Tukaona kwamba wacha tupeleke hospitali kwanza mama alikuwa kwa hali mbaya. Ogai mar doho Martha Koome kod riwruoge mang'iyo weche mag yiero nyiso luoro margi ewi chakruok mag grube njore mohewo 300 e pacho kae motelo ne yiero maduong' mar 2027. Bad migawo mar doho kata kamano osingo ne giikore mar winjo kendo ng'ado buche duto motenre gi yiero no. Jafo marwa Chris Owino nitiere kod ler. Bunde mag tulo osechako ywak pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro kaluwore kod riwruoge mang'iyo weche mag yiero kod bad migawo mar doho. Ogai mar doho Martha Koome wacho ni grube mag njore 300 motelo ne gi kweth mag siasa mopogore pacho kae osechak motelo ne yiero maduong' mabiro. Colleagues, we had the National Council on the Administration of Justice meeting last week on Tuesday. And we were shocked with the revelation that by the National Crime Center report that there are over 300 militias, or if you like, criminal gangs that are operating in this country. Ikinde nyasi mar yawo ayanga ikrok mar bad migawo mar doho ne winjo buche motenore kod yiero maduong' mabiro. Moko kuom riwruoge mang'iyo weche mag yiero onyiso luoro margi ni ka ok ogeng' to nyalo muoch e yiero mabiro
kaka ne otimore higa mar 2007. Political divide, whether it's in Luo Nyanza or in Central or in Nairobi, there is a very chilling attempt to rearm and remobilize the militias that were moribund in 2013 and 2017. They are unleashing violence, especially during these political meetings. This, coupled with hate speech, tells us that we really need to reflect on the challenges that we are facing and that are going to be manifested during the 2027 cycle. Bad migao mado ojiwo migepe duto kod jo Kenya mondo ti kanyakla kod duol mar IBC eneno ni yiero maduong' mabiro obag iro maratiro kendo ma ohuyanga. E komachielo, bad migao mar doho dwaro mondo tim lokruok ne pen chik mar medo kwan joyal buche mag doho mamalo mogik kaachiel kod medo thuolo mar winjo buche motenore kod yiero mag tend piny. E korka kore, Attorney General Dorcas Oduor ojiwo IBC mondo tim yiero madundo mapiyo e kinde mar riwruok mar LSK ogolo siem josiasa mabayo weche mag temo kwalo ombulu e yiero maduong' mabiro. All Kenyans must be feeling to be represented in both county assembly and parliament, and to avoid defranchisement of any part of Kenya. Citizens are waiting for the IEBC to conduct elections in those areas which are not represented. Because if the current head of state wins democratically, people will not believe it, because such color statements that continue to be made saying we will steal the vote undermine the very nature, the importance of not only the IEBC, but the importance that other people, we accept the decision of institutions that are independently set and we move on together as a country. I want to affirm the judiciary's stand that we are ready and fully committed to adjudicate electoral disputes with fairness, with efficiency, with independence in mind, because we are only committed and faithful to our oath of office. Martha Koome kod kweth mare kata kamano onyiso jo Kenya nigi ikore marakore kod buche duto motenore gi yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ogai maduon bura mar DCP Rigathi Gachagua sani koro yango ni ene monego miye otiko gi kweth maketo sirikal tesre eng'welaro kom tend piny Kenya e yiero mabiro 2027. Kano wuoyo Boston e piny mar Amerika, Gachagua wacho ni en ema nitiere kod lony kaluwore ni ne en jalup jatend piny kuom higa 2 kendo ni en kod huma e gwenge ma masawa mar piny Kenya kamango kete ong'ala manyime mar piem gi jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro. I am a front runner, and I think I have the best chances to be president. We have not settled on anybody, and it's not yet. There is only one thing that has been agreed on one time. Government is huge. There is space for everybody. And we'll agree who takes what position, provided we come up with a formula. Tumesema kila mtu aende atafute kura zake. Kila mtu asanye zake. Pale mwisho, next year, hapo after Christmas, tuketi. Tuweke kura kwa mesa, tupige hesabu, tuulizane, nani atapeperusha bendera as one candidate only against William Ruto. Kwa mbele njotenda duon bura mar ODM kod josiasa mag duon burano e counties makaluo kwedo kweth makwedo sirikal kuom pingo paro mana ogai mar duon burano Raila Amolo Odinga ogolo mar bedo gi twak e kind oganda jo Kenya mar tieko midhiero moko machende thur kae. Josiasa go kotelne kod jakom mar ODM and Governor ma Homabay Gladys Wanga gikone gisiro mondo mi twak obedie kind oganda jo Kenya mane oni piny Kenya oriwore motelne yiero mag 2027. Our party leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga, has proposed the way forward. And he has said, let us all sit together and dialogue in a conclave. And us as the ODM party, we support the dialogue proposal. We will dialogue and continue to move that forward. Nyidhoni. Komie uru. Aparo ng'at monge wach mar kome nyidhoni en
en Gila Nyawang'aya kata jomoko okoko Nyawang'aya paro nong'e gini eri. So conclave ma baba owacho en ni wabedo piny from down, polling centers, constituencies up to up there. Maonge government involvement. Tiendeni and private secret community dialogue. Mano we are supporting 100%. Vijana man ka aurwe koko sama babo go lang mar bedo piny mar gombaka. Let us sit down, let us have a conversation, let us have a dialogue, and let us push our country forward. Dongruok emotimango emwadwaro mama wan e broad based kotelwa gi baba Raila Amolo Odinga, kotelwa gi governor Majakom party, Governor Gladys Wanga. Daka en prario bang saa 3 mar otieno chendo eno imore erokamano kuom kete Ramogi TV kapok okawo yo mokwongo Lawi Wuod Adori kantie Rinya wacho ni entie kodwa chendo ni maro yimore otio mosa hinya ne familia mar mama Phoebe Asio mosenindo kendo wacho ni Nyasaye oketunye kama okwe. Daddy Wuod Samson kawuok game Barkalari wacho ni entiere kod minode Jacinta Uma wuoro ka iero poko chopo to choch ni osechakore pacho kae en gino wacho ni kelo hainya wich bar ne oganda jo Kenya. Eno weche gi ka antiere wengo mar Ogango manago Seme Juang Seme Ajuang Jeseme mar Ogango wacho kanyo ni entiere kodwa e chendo ni. Aneno bende ote mar Harrison Wuod Rangi wacho ni nek ma Kenyatta en gima ok de wach ni en siri chal ni nitiere telo maduong' mamalo mong'eyo wach ni mano pache kanyo. Be aneno kanyo ote mar wacho na Barika entiro Dili Gardens Kisumu mano kanyo John Onyango maro Witi Foundation gin kanyo Oromos ni Rose Nyamunga mano Honorable Kachiel gi Honorable Dr. Joshua Ron gi Governor Nyong'o wacho ni gimora hinya gi chendo ni odhiambo kawuono. Antivical Juma wacho kaya chano mora hinya gi imore to mar Kranek mar Kenyatta Hospital wacho ni en gimomiyo giluoro kabisa koro kai tuo to ikiane to biro wuok Kenyatta Hospital kusudi thiedhi kono wacho ni gimo ganda ok ong'eyo. Nyasaye omingi jipo makare. Reverend Samson Juma, Jonathan Bolo kod Beko Nyango kanti Oriang wacho no kawo mos magi odhiambo kawuono. Eno Pastor Juma Rundo wacho kachana ni entiere kodwa e chenro wacho kanyo ne lal marawere chalno siko e pacho kae. Pastor Jojo Ngonge wacho kata ni entiere kodwa wacho ni piny Kenya owinjore bed gi kwe kaka kanisa wacho ni gidhi lamo ne ka piny Kenya Siaya chakta Iprorio dwe mar 8 kaka Glow Church gichomo Siaya gidhi lamo ne piny Kenya nikech mane gima piny Kenya dwaro sani lamo. Rolex Ondeng ma Homa Bay wacho ni entiere kodwa wacho ni donjruok mag weche njore weche mag yiero owinjo kik kaw mayot. Mos mare wacho ni dhi min gi Sofia Gutu kod Joja Gutu gintiere kodwa e chendo ni odhiambo makawuono. Benaino ote mara Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni entiere bodho mora hinya gi kaka Ramogi TV chope makare gin gi min gi Chris Oniala kaeto wacho kachacha ni security mag hospital mag berka higero heyo makara jorit jotuo bende kik bedni haweyo thuol ne joneg jotuo to gi neka ginoni weche go chope makara nyamago magarita hospital omi jagono ratiro mare kapoko ike. Haya, eno bende ote kanyo mar Zoom ka Peter wacho ni weche gidonyo makare entie Luanda Konyango Migori County kaeto wacho ni gima lit ne nek ma Kenyatta no inego jatuo wacho ni en wach malit ahinya abenya kasani wacho ni podo mako do oganda jo Kenya kaeto benaeno kanyo ote mano moora gi Liz wacho ni weche gichopo ne en bendo mora hinya gi Ramogi TV wach ma Kenyatta ni nyakora mgajuanga maeno ka mako chunyo ganda kendo gidwaro mondo meyuda tero. Michael Wigo wacho Ramogi TV chopo ne eyo makare ahinyo dhiambo makawuono entiere Kisumu. Kaeto wacho ni Mama Grace Oyugi Matabu Ithomuga jaduong' Elijah Omuga wuon gi Julius Okumu kod min gi Josephine kantie Sori okaw mos mago yo matinya kor mgajuang chenro eno imore kikidhi mabor.
But Citizen Duka now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ramogi. Regulation occurred through Gimilu public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Everybody ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Machiegni kero nyakwara mgajuang chenro en hoimore wadhi mbele gi weche manyien. Duol mar governors owuok tung' mosuogi apis janon buge mag omenda Auditor General kuom dwaro nono kaunti za auchiel e pacho kae ewi kaka gisebedo ka gitiyo gi omenda mekgi e thuolo mar higni 4 mosekalo. Duol no koni okang' makamano en rocho ratiro mar chik omiyo gidwaro ler ewi gino momiyo apis no dwaro okang' makamano magi chich ni koro geto thiro counties. Joja koni giler koya kaunti ya Mombasa. Duol mar governors ne obagoromo e kaunti ma Mombasa mar twak ewi chenro moyiedhi magichano keto kaka chik mabiro tayo wach chiwo chiemo ne jopuonjre e sikunde mag nasari kata ECD. E romono mabende ne okelo kanyakla jogo manie sekta mar somo, duol no ne kata kamano seyo malich mokalo apis janon buge mag omenda kuom dwaro timo nonro ewi kaka kaunti za auchiel osebedo katiyo gi omenda mekgi e thuolo mar higni 4 mosekalo. The Auditor General has selected 6 counties to do an audit, which is against the law, because in their letter, they had not indicated that they want to audit bursaries and ECDA as a special audit, but just audit for audit's sake. And we know the laws ask that we do audit within 6 months and not 4 years, as has been directed by the Auditor General. All counties give bursaries through a structured process. They actually have legislation which was passed in the county assemblies by whatever name. Mostly they call it County Bursaries Fund. So it's a fund established under the law with a board and a CEO. And that fund is audited every single year. Makusudio alionayo mkaguzi wa hesabu huyo ambaye ni Auditor General, tunapata kwamba tayari ashavunja sheria kwa sababu angetaka kurejelea miaka 4 nyuma. Hatujui jinsi alivyochagua zile counties, na kila mmoja Kenya anajua kumekuwa na tatizo na mvutano mkubwa kati yetu na serikali kuu, hasa kuhusiana kitengo hiki cha kupeana bursaries. Okang' makamano gikoni ne okauka okoso mpachgi kako machielo to giramo ne nyaka chiwne gi ler ewi wachno magikoni nyaka sani ok gisiro. So we're wondering, why are we being now ambushed with this other sample of 6 counties selected? If we've been told that those counties were found to have done something wrong and they are under special audit or investigation, it's a different matter. But you just don't wake up and say, we want to see how this works with these 6 counties and we're going to look at the last 4 years, yet the law is very clear. To this extent, then we insist as a council and even as the committee that the proper guidelines
and the law must be adhered even when dealing with all these matters. Kata kamano, negisiro wach keto chik moyiedhi mabiro tayo chenro mar chwalo chiemo ne jopuonjre duto manie nasari kata ECD. Ma en bang' yango ni kwan jopuonjre osebedo kadhi malo e moko kuom counties matayo chenro mag chwalo chiemo ne jopuonjre e sikunde. We've already done an oversight in some counties, and I'm happy to say that this particular function of feeding program, where the counties are feeding, are doing this feeding program, the enrollments are up. The kids are doing better. Kama Bungoma tayari nimeanzisha mpango wa kupeana uji kwa watoto siku 3 kwa wiki, na tunatarajia kwamba tukipata budget ya kutosha tutasukuma iwe wiki mzima, na tumeona mabadiliko tayari kwa namba ya wale watoto ambao wamekuja kwenye shule chekechea. Kuna now retention na enrollment imeenda juu. This policy also tries to leverage on the local foods, right? If in one area there's a lot of sorghum, beans, maize, then that's what probably they're trying to suggest that to also spur the local economy, that's the food that is bought to be given to kids in that particular locality. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Riwruog maendeleo ya wanawake huko Komara Dialo mana en jatend riwruogno mosenindo Mama Phoebe Asiyo kaka miyo kendo jatelo mano ochung' motegno hejiwo mine mondo mi odonjie telo ka giloso gi jofwambo kotelne gi jaod bura ma Kabondo Kasipul Dr. Ivo Bara. Minego opuoyo Phoebe ka gikoni ne ohero chiwo puonj e wi keny kaachiel kod rito dak. Giwacho ni Mama Phoebe ne ochung' ne neno ni mine owinji e kinde loso chike matiyoge. Koro nogombo nikech nowacho ni telo mar mine beber ka nitiere e telo mar polit. Kae ndie kama ilose budget, kae miwacho gik midhi timo, kae mikete weche mag pi, gik matindo tindo mane nitie ma mine timo makonyo oganda ni wacho ka mine onge e mesa. Ma ene mano wachonwa ni wuoguru oko mondo udhi uchungi. To gima duong' madwa wacho kuome, loko go koko. Mama Phoebe ne en ng'ama wuoyo mos, to nowuoyo gi muolo, to lakini gik mano wacho to ichiko iti kendi winjo. Machielo mane nitie kuome, Mama Phoebe ne ni wuotho gi Mr. Asiyo kamora mora. I think when history is written of this country development, Asiyo will have a paragraph, if not a page. I myself have had a lot to learn from Honorable Phoebe, and I would like to acknowledge here that she is more or less the one who encouraged me to join Parliament. Phoebe Asiyo was fast, almost in everything. Some of us learned from her. She really took us and opened the ways for us. I benefited from her. I learned a lot from her. Simon Doket chunyma Phoebe Asiyo kama hokui. Riwruoge makelo kanyakla jotije mag mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga e boma Mabondo e boma Mabul mar Wasu Kusu kod Kudemia. Obago ng'anyo mamuol mar kwedo girimiti mar okumba mar thieth maten mbalariany no nodonjo gi kambi mar Kenya Alliance Insurance magiwacho ni ok oketo okumba e thoth tuoche gino makoro chuno gi madonjo fukegi pononi gilimo ute thieth ka ute thieth mamoko to tamore miyo gi thieth e bwo okumba no. Jafomara Steve Biko ntiere kod ler. Nen ng'anyo mano kelo kanyakla jotije mag mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga e boma Mabondo e bore uro jotije mag Uasu, Kusu kod Kudhehia ka giduto giwago okumba mar thieth ma giwacho ni ten mbalariany no noriyo kendo donjo e ogirimiti gi kambi mar Kenya Alliance Insurance kata bang' jotije chwalo ng'ur margi. Medical cover magimiyo wan ni rach, wan gi history marach kodgi, chien kanyo ne wan kodgi nok gidhi kodwa maber. Kane giduogo wawe ni gibro dhi maber to chakre wago wagolo ywak wayo wago to kalure gi kaka gidhi gi kaka gitimo gigi nyisowa ni ok kwalinga linga to samoro ok wabiro yudo cover maber ma wadwaro. E history marwa wasebedo ga gi covers mabeyo mabende marachie mugik mwasebet go en makoro gichak gikeloni. Tije go ywak ni moko kuom osiptende pacho ka
Okie miyo gi thieth e bwo okumbano, kaka ta yedhe moko bende ok nyal migi ponono gichope ute thieth gi okumbano. Kidhi osiptal tikoni ni kavani ni limit ni samoro en $4,000. $4,000 gineno daktari kende, $2,000 osedhi. Modong $2,000 nyathi dhang'o. Osiptende moko kidhi tikoni ni wanyalo mana thiedhi diriye dwe. Ing'ata achiel. Inya thiedhi diriye. Ni kawuono kituo to kiny chak idok. Dwe no kinyaki bed matuo kendo. Okenge magisegoyo mar chopo winjruok giten mbalariany no pok onyuolo lemo ni Martin mbalariany no osebedo ka rem chopo e buche magiluongo. Ne waromo tarik 24 dwe mar 6 Assembly Hall. Romono management notamre bire to gin mana gichike. On 27th wachako romo gokinyi kotelwa gi DVC Asar. Ongiso wane contract pok bedo signed. Godhiambo 27th wachako romo. Kwa romo 27th ko ingiso ne contract bedo signed. Contract bedo signed no kana watene mono nene to kono gimiyo wago. Bang'e wayudo contract ni yore mopogore pogore. Kwa sayudo contract ni wafwenyo ne contract ni bedo signed on 12th of June 2025. Ponono ten mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga oriemo ywak gi singo mar dhi nyime gi ng'anyo margi maonge kiawa. By the time we go to the council, wafwenyo ne kara management ok konyowa. Emo no the council. Koro pod wadi to the council dhi meet this week. To kage gi meet to wano picket. Gi meet to wa picket. Kagi chieng chopo magitieko koro meetings magigo to gibi ngiswa ne giti solve nango. E oboke mane Ramogi TV oneno, jotije go sindiko ne jakom Martin mbalariany no ka gichwalo ng'ur margi ka moko kuom gilero ute thieth magiselimo kod midhiero magikaloe kod okumba mar thiethno. Kata kamano pok giyudo ler e wi gimomiyo ten mbalariany no noramo mana ni nyaka donjo ogirimiti no ka koro gikwayo mondo winjruogno manochakore dwe mokalo oruch oko. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Miyo moro ma en Chiliele gweng' Malang'o Rao e location ma Kanjira e kar chung'od bura ma Karachuonyo koro yudo fungruok bang' yudo ot manyien ma ogernegi apis jagoro mong'eyore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo e bwo chenro mar siro mond liete. Miyo no ma nyinge Susan Hakinyo Koth osebedo ka odak e ot marach gi nyithinde 4 nyaka ne wuon pargi magoro lalgo. Ot ma bende osebedo ka keto ngimane kod mag nyithinde kamarach. Susan ma en jakanyo mar Kowino Widows koro yudo resruok bang' kano chiwne ayanga ot manyien gi jogo ma osebedo kata chenro no. Achiel kuom coordinators mag chenro no Pitalis Ogendo kone dwaro margi eneno ni mond liete oyudo kuonde magidakie makare. Mar chiwo ot ma PS Raymond Omolo nogero ne Mama Susan. Mama Susan osebedo ka onge ot, osebedo ka en gi ot marach ma ne ok owinjore ng'ato bede iye. To kane wachni ochopo to ne watudore gi group manowuok e mar mond liete miluongo ni Kowino Widows. Kowino Widows be ne omiyowa yot kabisa mokonyowa e timruok nade, okonyowa e chenro manyicha timre kani. Mond liete sani nigi grube mang'eny. Wakwayogi jok ma pok join groups, they should join groups mag widows kata they form new groups mag widows. Kawuono an gi ot maber adhi ninde kendo ne nyithindo siko bedo ka tuo e ot mane anie mokwongo. Ang'e ni malaria mane chando nyithindo noserumo. Mond liete kale matek kata ohala kata ipuonjo nyithindo kata e udi. Onge ber ma Chiliel neno. To waduoko erokamano omed chung' kodwa. To moloyo mond liete ong'e Nyasaye molo gimoro amora. Kik gimed gi raha. King'e Nyasaye tinyalo yudo konyruok. Momiyo achono mine ma mond liete oriwore. Ma pok oloso groups olos groups. Mondo gi register gibet certificate. Yot mondo idong' office kintie widows kantie certificate. Johala moingo 500 ma osebedo ka uso e lwasi marach e chiro Ratanga e kar chung'od bura Mandhiwa koro yudo fungruok bang' aguch omenda mar ngaf e bwo apis jaod bura ma kaunti no Joyce Osogo ne
ogeronegi chirono manyien. Chiro manyasani no ma omuonyo omenda maromo siling milion 28 nitiere kod kuonde ma jo ohala moingo 500 nyalo kete mwandugi magiuso, tengni mang'wen mag pi ma jo ohala nyalo konyorego, choche kod kombe mag jo ohala kin mamoko. Minodo gai mar ODM Mama Aida Odinga mane olose kinde ya ayanga chirono ojiwo mine mantiere sekta mar ohala mondo mi obedi katimo kungo ka giketo omendagi e bengi manyalo konyo e ting'o malo ngimagi. Jok momewi mogik gin market women. Winjo wachni. Jok momewi mogik gin jomage. Gin jomage. To ka ginyalo bedo momew mogik, un market women ma ratanga, ang' manyalo mono umedo momew. Yende apidho, gran sachiwo, sodo gi tich kosok sode, ban sodo kosok sode. Jolupo ma Kenya yuago sanda magiyude lwet apisas mawuok e piny Uganda kod Tanzania e kinde magilupo e nam Lolwe ka bende komachielo gi ywak ni tend kaunti ya Migori kod piny owacho mamalo ojwang'ogi. Jojuma negler ko e kaunti ya Migori. Higni medo kalo ka jolupo e kaunti ma Migori pod yuago sand e nam Lolwe. Moko kuom jolupo wacho ni e kinde ma okalo, moko kuomgi yande ne osechul mondo koro cham rech manumu, ka moko bende osechul mondo koro golo omenda mathoth ne apisas mawuok e pinyno ma Uganda kaachiel kod Tanzania. Ywaruok ni kije lupogo mag piny Kenya kod apisas mawuok e pinyno ma Uganda kaachiel kod mago mag Tanzania ma ikelo kod ywaruok e kiewo mar kuondego mag lupo e nam Lolwe pod dhi nyime nam Lolwe, gino bende thiro chenrogo mag lupo. Jamii wenye wako hapa mutakuwa mashahidi kwamba kulipokuwa na shida na Waganda, muliona mitumbi za Waganda zililetwa 5 Nyang'wina Beach. Poletwa hapa Waganda walisaliti amri na wakaja, tukaongea, tukaelewana. Nafikiria kuanzia hiyo kipindi mpaka sasa hii hakuna mtumbi yetu hata mmoja imeshikwa Uganda. Vile tumeongea leo, nafikiria hiyo ndio itakuwa mtindo hapa na mwenendo. Kennedy Chieng' Mragiri menja kom madho wadno ma Mugabo e sabkono manyateke wane mokuom gigegi mag lupo ma oting'o yiedhi ma omake kod apisas mowuok e pinyno ma Uganda kaachiel kod Tanzania oselal ka omedo ni bende gisebedo kigogi fai makore lach. Jo Uganda osebedo ka makowa to jo Tanzania be makowa. Chon jo Uganda ne miyowa nyaka rech manumu ma wacham. Tinde gigolo rech manumu no en mane sani komaki giri nyalo dhi malal kono mitiyogo kaeto fain igoyi mang'eny en komaki tedwaro kuomi 50,000 ma Kenya 40,000. Jothurwa gino osemiyo jowa osedong' maskini magi nyalo timo kata kaka gipuonj nyithindo onge. Jolupo giseyo piny owacho kuom rem mar siro apisas machiwo arita e nam Lolwe magwach ni onge kata kod yiedhi maginyalo tiyo godo e timo kachero. Jolupo mag piny Kenya ma odak chula ma migingo kuom ranyisi wach ni gin tiere kod obila mathoth ma okete chula no kod piny owacho. Kata kamano gionge kod yie matimo kachere nam Lolwe, gino momiyo apisas koro ok nyal konyogi e chiwo arita e nam Lolwe. Jagoro madho edhogo mag migingo Juma Mbaya wach ni gin kaka jolupo ema seche moko koro gimanyo yie magiket mafuta mondo eka koro giting' mokuom obila mondo koro gitimgo kachere nam Lolwe. Jolbro manya tiketo modege obede koro kono piny owacho mondo jiw arita e nam Lolwe mondo jolupo koro bed kolois maber ma timo chenro magi mag lupo ne wane koro ging'iyo mani koro yiedhi koro bedo moromo ma inyalo tige timo kachero e nam Lolwe. Jo malupo migingo nigi chandruok nikech imagi e nam. Kanyocha wakelo injin ka to nafwenyo ni beach ma migingo ni ok oyudo. Kendo ne gisebiro magi complain, koro adok manyo ni injin margi maginyalo patrol godo e nam. Mondo bed ni ginyalo ritore kendgi, ginyalo lawo jok momagi, ginyalo kelo godo kwebe e nam. Ne kendo ma jothuro ka chamo en rech. Ka rech no tamgi e lowo to kech dhi chamo. Komachielo bende jolupo gi ywak ni piny owacho mamalo kaachiel kod mano ma kaunti koro osejwang'ogi. Ok wanyal bedo kaunti machal kamano, wakwayo ni kuom ng'uono mari moluor daktari gavana yie mondo irom kodwa kaka jolupo. Wasebedo gi dwaro kodi to wasedong'o pieces gi te apoyo ni mesa osandiko mabuge kadang' oriede ka pong'o gari to pok wasaksi kata machiel. Yie mondo iwinj ywakwa irome kodwa, wan gi chandruok. Jok mwasebedo ka watudore go mondo wachop kuom gavana, tudruok no kosebedo makare
pok gimiyowa duoko makare. Omiyo ne wakwayi gavana kaka wuon kaunti, kopo ni wachwa ni kawuono ang' ni nen wa e wang' jowi, yie mondo koro iti gi ngufu ni kendi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wakahoyo machielo nyakoro mgajwanga chendo ni maro imore Faith Mzomo mwalimu wacho kanyo nikome de nyalo bedo shock chakre no bedi CJ de koro piny Kenya ni mabor nek nyaka hospital to wacho ni en gima tek ahinya kendo ko nyebe timore pacho kayo. Nesmas Tito wacho ni entie Kanyamwandhe wa Willy Junior ntiere kodwa kwa yabo mana kuru no bende ote mar Judy Milka kantiere Moi Airbase wacho ni kuno bende weche gichopo ne geyo mowinjore ahinya. Felix Ochare wacho kanyo ni entiere kodwa e chenro bende no Lawrence Dons aneni kacha in bende kachari Kamlesh MCA poch kipako wacho no dene asango JSS kontio mabere tuke mag regionals mane gibedo godo wacho ni en coming MCA mare Fred Nyawadi kaumos mage. Okotho Mulo wacho kacha ni entie Kisumu City Ogango eno Samisto Chieng wacho no sadonje Samakare Jose KE wacho ni entiere kodwa kata kamano wacho ni sane tho kochunoji yani dhano sani nego mana ka gwen nyake hospital en gino mwacho ni bende koro mako dhoka ahinya. Nyakwar Nyobuore wacho ni entiere Bondo. Ramogi TV wacho ni malo Kairo Peter Jaoko Woda Chidi wacho kaja ni nek ma Kenyatta en wach makoro tamo wang kendo jobeni timo nonro mokadho. Nyarongo Louis bende wacho ni entiere dala ma Migori County Suna West Kipasi beno Ben Maina Wudo Kuyu wacho ni Ramogi TV chopo ne St Mary's Lwak National School yo makaro yo matinya kwa mgajwang chenro eno imore kikidhi mabor. Yudo thuolo madhino tuke mag tim mar Chelsea season mabiro achiel kachiel e lap tuke mar Stamford Bridge e piny mar England. Nyiew math mar Predator Energy Drink bang'e or namba mayude bwo pekeno e namba mar 29844. Yudo thuolo mar loyo pikipiki mar boda juma ka juma e pile ka pile. Wadhi Stamford Bridge to mna gi math mamuol mar Predator Energy. Predator Energy, the official energy drink partner of Chelsea Football Club. Rule your kingdom. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uteredio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Chonga gilo, emo miachano kama Chonga, emo semia sudo nyime
chonga gilo emo miachano kama chonga emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka skiza tune mari D star 860 star 418 hash. Ramogi TV enod jower duto. Emago mag tuke bang' kao loch kendo meeting mar bedo jakom e riwruok mar National Olympic Committee of Kenya, Shadrack Maluki ogolo koke kendo koro siemo riwruoge ma ok bi ng'iyo ngima jotugo kaka owinjore. Yiero no mano bagi odiochieng' ma kawuono e bwo duol mar IBC. Maluki no oyier kaka jakom gi ombulu 15 kendo yombo Francis Mutuku mane oyudo kura 12. Barnaba Korir kaachiel gi Nation Randiek ne oyier kaka jalup jakom e kinde ma John Ogola no oyier kaka jagoro maduong'. Jang'wech mar ahuma Eliud Kipchoge ne oyier kaka jalno makoro chung' ne jotugo e kidieny mar yawuowi ka Edith Wisa ne omi ting' mar telo ne jotugo ma wakene. I've been National Olympic Committee of Kenya as the Deputy President, deputing Dr. Paul Tergat. So I am so much versed with where I want to take NOC because I've been behind him, knowing exactly what we're doing. So I'm equipped, and I can assure you that my boss has said that the sport is leaving it in better hands. And I know that I'm going to take it to the next level. Team Kenya Harambee Stars owuok tuke mag osiep mag pinje ang'wen manonego chakra yango odiochieng' ma kawuono e piny Libamba ma Tanzania. Stars ne yore tukegi mag osiep mokelo kanyakla timbe ang'wen mag Tanzania, Uganda kaachiel gi Senegal motelo ne tuke mag CHAN machakore ayanga tarik 2 dwe manyien. Riwruok matayo tuke adhula pacho ka ote mochwal ne ute fwambo lero ni coaches mag teamno kotene kod kocha maduong' Benny McCarthy okwayo mondo mi teamno oduog dala kaluwore gi chal marach mokwako chenro mag tugone mar osiep mano chan gi riwruok mar Sekafa. Harambee Stars duogo pacho kendo dhi nyime gi timo ikruok mar gi alap ma Kasarani Annex. Toka kombe mar tuke adhula skunde sekondar gwenge ma Nyanza, tim mar Agayo osechako timo ikruok margi motelo ne tuke nationals mag skunde sekondar tam mar 2 ma ibiro bagi e kind tarik 28 dwe ne nyaka tarik 2 dwe manyien e kaunti ma Kakamega. Agai mawuok e kar chung' bura ma Nyakach kaunti ma Kisumu no demo obembo timbe e finals mag gwenge ma Nyanza kendo tingo kombe kanyaka sane ikruok margi dhi nyime. Timno noyudo sir kowuok kuom riwruok mar Dr. Raymond Omolo mano jotugo wuoch mag tugo mar 20 kaka yorno mar jiwo gi timo maber nationals kano wuok kinde mano yore nyasi no jatenda skuno Gordon Akoko lero ni gilony mare en gi geno ni timno biro timo makare tuke mag nationals kendo duogo gi okombe pacho. This is not the first time I'm going to the national. This should be my 9th time as a coach, and I believe that with the support I get, God behind us or in front, we are going to do much better in the national. Riwruok ma ok ma piny owacho mong'ere ni Geno Community Development Initiative komakre gi klab mar adhula piny Jerman Borussia Dortmund no bago tuke adhula mar konyi ting'o malo talanta mar rawere weche mag tuke kaunti ma Homa Bay. Tuke ma kamago no bagi alap tuke skunda primar ma Nyangajo e kar chung' bura ma Karachuonyo ka tuke ma kamago bende koro geto neno ni rawere obedo modich ma ok ginyalo yudo thuolo madonje gigo manyalo hinyo ngimagi kama oting'o tiyo gi yedhe mawilo paro e kind midhiero mamoko. Finals mag tukego
ne obede kinde club mara Lakers FC koda Lira FC mano wuok amodhi achiel gachiel e dakika mar 90 mar tugo ka club mar Lakers FC ne oduogo wuok jaloch e opich choma bang' loyo Lira FC 9-8. Jotelo mag Geno Community Development Initiative wacho ni chenro ma kama ogedo chiwo thuolo ne rawere mondo mi oyud gima ginyalo nyiso lony magengo. Gitim gimoro manyalo konyogi e ngimagi mamiyo ginyalo bedo healthy. Borussia Dortmund, through our Aplabeck World Group, they supported us with some T-shirts that we are bringing in today. The winning team will get some token from GCDI, as well as the T-shirts that were given from Borussia Dortmund. Opira migoyo e gwenge aina gi. Waseneno kijende manocha ogo opira e gwenge aina Adrian Gini, kasa ni koro gocho ne Celta Vigo. Waseneno Olunga Gini, ka goche timbe madongo dongo, ka gichako mana go opira migoyo e gwenge ini. Omiyo ma kendo en thuolo mwamiyo ya wuotwa mondo gitugi. Gi kanyo hemwa tieke chenro mar oimore eno katoni kauke gweng marabuor wacho no winjo weche gi heyo makare kendo sebedo kodo nyaka nwachake Martin Chieng Lago mawuok Ruea wacho ni Ramogi TV chopo ne gimen gi Nyalago. Bishop maragi Charles Mayoga mara Israel CA wacho ni bende okaw mos magi odhiyo makawuono. Ochieng mwaka ntiere Kisumu wacho ni weche gi chopo ne yo makare opaka hinya ticha ma PS Raymond Omolo timo ne mine magin mondliete kendo wacho ni erokamone Boya Koth kuom tudore mondo molo gi joma tindo Kisumu County wacho ni en chenro madongo ka bende gipoya hinya kaka oganda. Jana Maus Ngege kantie Sori Karungu wacho ni en tiere kodwa mos mar dine wuon gi jaduong' Achwalo magika kantie Arot School giuto gi ntiere kodwa kachiel gi Dr. David Oyier mar Sukari Industry wacho ni gimora hinya gi Ramogi TV. Beano kanyo James Oricho mano Honorable James Oricho wacho kanyo Ramogi TV chopo ne Kisumu kod familia mage kaeto wacho ni oro mos kod mar kuyo ne familia mar Mosendo Honorable Fibia Sio Nyasaye oket chunye kama okwe. Mama gi Beldino Richo kantie kochia kod Oles Kondeng mar Mabe okaw mos mage. Baeno kanyo ote mar Jarusoja wacho kachani entiere kodwa e chenro odhiao makawuono kaeto wacho ni pod gintiere piny mar Tanzania kamonene weche gi kokale mbuiwa kaka pile nyakwara mgajwang ka ionge machiegni gi wang jowi mari wacho kachani nyalo weche kumora mora ma intiere okale yor mbui koro Jarusoja mano kanyo Chief mar Gor Mahia 001 wacho ni gintiere Tanzania emonene weche gi kamano tere gi sirikal kokalo kuom Peace PS Dr. Raymond Omolo mondo me gine weche go gitug Sekapa koro giduogo Kenya mano Green Army Chief Mwalimu Jael gi Mwalimu Bwana Dero kamana nyako mketramo gitivu wacho ni weche gichopo ne Makare County ya Migori unkanyo bendeki Mikaya kaito beano kanyo ote mano mara Deno Baumoja mar Game Gotraria wacho ni weche gi en bende donyone kako winjore ahinya kendo gigwero kama Ramogi TV kuom ni weche gi ochope e yo makare kaka pile bano kanyo ka Honorable Ajali to penjo ni to kare oganda ntiere e yo makare helwet ng'awo wacho ni koteri kobila to iwito ngimani koteri hospital bende wito ngimani penjo maen go ni to oganda ntiere yo makare helwet ng'awo penjo ni where in whose hands are we safe. Clinton Oyaya wacho ni entiere kodwa chenro lera hinya ODM nyaka koro sir twak kendo gin bende giwacho ni gisiro twak makamano mar conclave. Kamlesh MCA na nikacha in bende wacho ni entiere sango massive pochgi park odhine sango JSS kacha kaito Victor Tobiland wacho ni migingo Kisumu wache gichope yo makare ahinya mengi kantie chula wendo wacho no kaumos. Jose KE wacho kanyo ne wuoro tomati more nyake hospitale Kenya kae gigo bende giwacho ni chando pacho ganda. Paul Kawuok Migora ni kacha in bende beano kanyo ote mara Florence Cartel kantie Bondo Town wacho no siro familia no madwa donjo ne
osiptal doho ewi nek mar jatuogi wacho ni Semerian soka omus mage. Ben Maina neni kachain bende kachiel gi Victor Alex nyakorom gajwang yena lore kanyo monika kuma neni kachain bende kainti CBD mar Dubai wacho ni ntie koda Dantes erokamana ahinya nyakorom gajwang weche gi dhuro kata kamano yena lore kanyo ne timo na ni weche gi chopone makare wagoni erokamano kuom ketramo gi TV pile ka pile wasebedo jaloko Belinda Phillips kachiel gi director marwa Ben dia makawuono bego tino makare nyinga Lydia Okeyo rit masane.